seche moko moketho fort moketho lake noyudo Martin Shikuku. Okego Nea kano loso chama mar ODM ni jomage manotem tigo mondo destabilize noyudo Babu na Mwamba. Koro gik matimore ODM gi samoro timore gi Esbon inis koro ich bet lach matin en gik ma ji ong'eyo to nitie jominyalo tigo to wan as a community interest marwa to en ang'o tang'o miyo wasebedo kwa kedo emomiyo akwayo gi ni gima duong' kabisa mwanyalo timo wabede serikal kendo wabede serikal to walem to wapur to ngima bro lokore. Erokamano ahinya Okinda Ojuka, Kevin Aila kod Esbon Odindo wacho kanyo ni Tashley Kendi wacho ni mosna Esbon oloso maler ahinya e mbako romo kawuono kae. Mosna Kevin Aila mano classmate mara mano ma kojungo manyakwaro Jwando Kanam. Erokamano ahinya. Okinda Ojuka ni chal no kothiedho pap Jomigori bochopo karaka mondo migi bende giragi achiel kachiel agunero kamano kubedo kodwa kiny makauno ka chieng' mar mbako romo kendo ka watwa kendo wapuonjore wabedo kod ng'eyo gigo mosebedo katimore e alworawa kendo e chal mar piny Kenya. Mathoth nyakora mag Joan Ketiti kod wang'i Ramogi TV kama wadhi menyo weche matimore kawuono kod kinde mabiro mana pile ka pile. Kawuono en chieng' tich ang'wen, kiny tich abich adhi weyi ka e lweta Joyce Duoko kod Sharon Ong'ao. Weche to dhi bedo ka timore weekend dhi bedo ka kama Maniu gocho kod Arsenal. Obo bedo kodi kar ka bang' ka Maniu osegoyo Arsenal radar.